koro ne jogo ma ong'ol to kod jogo ma oti. Koro ikwayo mondo jotelo mag siasa okonygi dhi kawo ombulu e kindeni ma bende pod wach mar kawo kura pod dhi nyime. Kaluwore kod jalar kom gavana e kaunti ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga owacho ni sani jotelo koro nene kaka nyalo konyo jogo mok nyal ni mondo koro migi wuogo oko nikech kinde matin mantiere nyaka gi thuolo ni mar kawo ombulu no kendo ok bi medi kata matin. Owacho ni en mane gima biro miyo koro kata oter moluor Raila Amolo Odinga e State House kochopo higa manyien 2022 lipo gino ma bende osebedo komanyo kuom kinde malach mokadho. Magwanga wacho ni koro sani Raila chiegni to kod kom monogono kata bende State House ma ponono ni jopiny okawo ombulu kar rombgi to mano biro miyo mondo koro donji nyalodia. Magwanga ne loso gi Lolwe TV seche ma bende koro nomedo ni en bende en jal ma oromo telo ne kaunti ma Homa Bay e kom mar gavana bang' ka koro 2017 to nobede thuolo mar ariyo ka bende koro nolose machalo kamae. Mar ariyo dianga wachi ne ogandawa ni wang'iya ne jok modak gi ng'ol mondo mi watergi mondo gidhi gi register kaka jogo kura. Mae timore ni nikech ok ginyal yudo thuolo kata ok ginyal yudo resources ma ginyalo chopo godo kuondego. Cases machalo kamago wariwreuru kaka jochung' jotelo mantiere mondo wa facilitate mano mondo mi ng'ato ka ng'ato nyaka register. Dianga chaka wache ni wang'iya nena polling stations mano bedo created manyien. Polling stations gi no miwa ni gi itimo kod gi testing. Bende wantiere kod jogo kura moromo madhi ndikore kuondego. Ka ok jogi ochopo karibu 200 e polling stations mano bedo created gi to magi gidhi bedo scrapped. Koro wang'iya nena ni polling station moro amora mano bedo created manyien wa ensure ni wa register kata jok moko nyalo loko kura from other areas to gidhi gi register kuondego ero mondo mi polling stations go obed confirmed. Adwa wacho ni e kinde mwadhi timo magi akwayo jo ngware duto te ni ng'ama oyie madhi ndiko kipande madhi ndiko kura kamoro gin kata ka dipo ni wawinjogi to kata kwa chajogi mana nus pesa ma nowinjore be ni gichul mondo encourage gi mondo gidhi gindikre kaka jogo kura ni nikech wang'eyo ni lweny ma wantiere godo malo ka duong' maloyo matindo tindo ma wantiere godo locally ka. Wuodwa osemanyo presidency kuom igni ma sani koro dhi 20 to pod ok oyudo. 20 gi wiye to pod ok oyudo. Sani waneno ka ochiegni kod telo ni mokalo. Makadipo ni jogo to yie sire lwedo. Oganda moko yie sire lwedo. To embe mwang'eyo ni en gi lony makare monyalo telo ne godo jopiny. Wayie uru mondo wan wagone kura to the last person.